Geno mara ni Rio Makare nyakor mga juang machiegni chon mar migago taika empayo kod adek dwe mara 12 gana 2024 kenen geno mara bende ni hedhi makare gi nyasi gi mag siku kuma chiegni cheno mar migago waikoni mathoth kabinde roko pachi laiwa mar ote machuo kario adek aucheno no kabinde watie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wachako gi mago mwami opek. Kwa nini wakikuambia chanjo uwaeleze ni ya nini hii ya ng'ombe unawatukana unasema they are stupid? Migao mar arita dwaro mondo miri Rigathi Gachagua ochopia pis gi mar chwalo neno e weche manowacho ne piny owacho geto alwora mar God Kenya gi kuong man kod kwiri. The people with the D and the E, those are people that we also needed to uplift. Jokanye sekta mar somo e kaunti ma Migori jiwo meto mar omenda moket tengene budget mar somo mondo mi okony e siro somb jopuonjre. Our party leader, the Honorable Raila Amolo Odinga, please, we are requesting you to consider one of us. Jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kisii gi Nyamira murka gi wacho ni wicho wil kod gi kinde ma ichiwo lemo mag migepe e sirikal. Machiegni nyakorom gajuang e chendo ni mar migago nyinga Lydia Oke. Wachagi kaunti ma Migori kama jokanye sekta mar somo e kaunti ma Migori. Koloro mondo mi omed kwano omenda mokete ngene budget mar somo mondo konye siro somb jopuonjre manore miyudo grade madwarore madonje mareny. Yeso Duor ntiere kod ler mathoth. Kagiloso nyatike e kinde nyasi mar dhialo kenge machendo mar somo ma Mwangaza osegoyo, gavana ma Migori Ochilo Ayako noyango ber mar jiwo jopuonjre ma somo e mbalariany kod mago manitiere e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Ayako ochiwo siem ni rem chiwo sir mar somo ne jopuonjre mane oyudo grades mapiny nyalo rocho uchumi kendo nyalo kelo medruok e nok mar arita. The people with the D and the E, those are people that we also needed to uplift. Because if we do not uplift them, those with the D and the E will not allow us to sleep. Gavana Ayako bende wacho ni kaber to jopuonjre mane orem yudo grade mar donjo e mbalariany owinjo ndikre mar riwore kod kuonde tiegruok mag tije lwedo mondo giyud lony mar arieya madwarore e piny masani mathothne itiyo kod lony manyasani. That is why we have vocational training hapa Migori County, and my government has a lot of scholarship for them. Full scholarship. Wacha hiyo nusu. Full scholarship. Jaod bura Masuna East Junet Mohamed kachiel kod jaod bura manyatike Tom Odege ma bende ne oyuoro e nyasino ochwalo duongi e wi ber mar siro jopuonjre duto ka gimedo ni onego yar kendo med ger kuonde tiegruok mag tije lwedo mondo gibed gi nyalo mar ting'o jopuonjre mathoth. You have a number of vocational training colleges in Nyatike here. I want to request that you expand some courses so that our students with D plane, D minus and E, we can accommodate them. Because I'm seeing a growing population of students with E, D minus and D plane. If you don't exhaust that group, we will end up with insecurity in this place here. Junet bende omedo ni somo ema nyalo keto ji duto obed maromre kojiwo jonyuol duto mondo ne ni nyithindgi odhi mbele kod somo kata bang' tieko somo mar sekondar. Sasa inafaa tuzingatie mambo ya elimu namna hiyo. It is the biggest equalizer kwa binadamu. Hii ndio kitu ambaye inaweza saidia watu kwenda mbele. Kwa dunia ya saa hii mtu ambaye hana elimu hakuna kitu ambaye anaweza. So lazima tufanye bidii, tuungane. Korka kore, Jakom Board mar Agucho Menda mar NGCDF John Olago Aluoch ma bende ne ochopo e nyasino osingo ne jotelogo ni obiro neno ni omenda mag NGCDF ogole wang' saa ka bende osingo ni omenda miketo e budget mar somo bende ibiro medi. This year alone, we expect that the Nyatike constituency will receive 179 million shillings from the CDF board. About 78 of that will go towards Nyatike Mwangaza. Chendo mar somo mar Mwangaza scholarship motel ne kod jaod bura ma Nyatike osemiyo jopuonjre mathoth mane orem yudo grade mar donjo e mbalariany oyudo tiegruok e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jotelo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Kisii gi Nyamira ng'ur kaluwore ni wicho wil kodgi e kinde ma ichiwo lemo mag migepe e piny owacho.
Kanegilose boma Kisii bang' timo romo mano kelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM mawuok e counties go giwacho ni sao seromo mondo mi Timothy Bosire mosebedo karan mar chamano kuom higni 20 gi jotelo mamoko e gwenge mag Kisii oyud leme sirikal kuom kinda magisekete tich. Bende gikwayo jokanyo mag chamano duto mondo mi okete tim chike madwarore mondo mi duond bura mar ODM obed motegno. One of us, the Honorable Timothy Bosire, who is the National Treasurer Orange Democratic Movement. So tumekubaliana hivyo? Ya pili, let our brothers from Luo Nyanza understand. Led by the Governor James Orengo, the Governor Nyang' Nyong'o, the Governor Gladys Wanga, Governor Ochira Yako. Nyanza means Kisii, Kuria, and Luo. We cannot have Nyanza in only one part when broad-based government is being made. Wakati nafasi za serikali zinapokuja, tunaona kwamba wimbi linatanda kwa upande mmoja. Hatuna waziri kwa chama chetu ya ODM. Na mimi kama rais wa walemavu, naomba kwamba Mheshimiwa Timothy Bosire ambaye ni mweka hazina wa chama chetu cha ODM apatiwe UPS, yani permanent secretary, ili nasi tujisikie kwamba tuko pamoja. Kwa Nyanza tuko pamoja, tuko tayari. Pati yetu ya ODM, wanawake kutoka Kisii na Nyamira tuko pamoja, tunaendelea kusapoti pati. Kwa mbele nyakoro mgajuang riwruok makeno ratiro mag jochiw thieth pachoka mongere ni Kenya National Union of Pharmaceutical Technologies to lando ng'anyo margi mochakre hayango tieno ma piny orugodo kawuono e kaunti ma Kisii mabiro kaluwore gi sirikand kaunti ma Kisii otamre kete orak mar winjruok gi riwruogno kendo wigi bende osewil kodgi. Kane giloso jofwambo ma Kisii, jotelo mamalo mar riwruogno wacho ni gikawo okang' makamano kaluwore ni sirikal kaunti no ma Kisii kokalo kuom jatend migawo mar thieth rem timo kodgi romo chakre higa 2021. Bende gigolo kwayo ne jodak makono mondo obed moikore ne chandruok kama oting'o jotuo madwaro thieth mar adundo nyaka kinde madwaro magi biro ketie tim. We've been looking for a recognition agreement with the county government of Kisii. And we've done all the necessary requirements as per the law. But Kisii county government, headed by Governor Simba Arati, has refused to grant us a recognition agreement. Therefore, our members in Kisii county cannot negotiate any collective bargaining agreement with Kisii county. And we are very sorry for the residents of Kisii county because it is not us, it is their government. All the healthcare services are going to be paralyzed. We don't know whether the government cares about the people that are supposed to go for dialysis. You cannot be able to go to do any operation, whether major or minor. What about the HIV clinics? They have until tomorrow evening to call us, sign the recognition agreement. It is embarrassing and rather unfortunate that in Nyanza province, it's only Kisii county that has not signed a recognition agreement with no justifiable reasons. I'm calling out our members as the branch secretary Kisii. All of you, let us stay away from duty because unless they sign the recognition agreement, we are not going to work. Riwruok mar jotelo ma wakeini ma oganda jo Kisii osedho jogo mosebedo ka chiwore mar nyawo telo mag joma mine. Jafwamb mar Citizen ne gwenge ma Kisii Crispin Otieno ma odhial kuom menyo weche mag joma mine kaachiel gi mago masiro telo mag wakeini e gwenge mag oganda jo Kisii. E kinde no meya mokwongo mamiyo e kaunti ma Kisii Claire Omanga bende nosidh kuom okenge mage mag siro tend wakeini. We are honored to have celebrated Honorable Claire Omanga, the first woman to ever hold the seat of a mayor in Gusii, actually Gusii Region, the first woman to go to high school, a woman of many firsts. We decided to honor the people in the fourth estate, that's what we call you,
It's because conversation can happen. They can happen in big plazas, but if we don't have agents who can be able to amplify that voice, it's like that conversation never happened. A number of people we honored today are actually youth. They have been voicing either by writing or by audio-visual. We have looked at education, we have looked at our healthcare, we've also looked at matters GBV and very many other things that we were taking stock of, and trying to ensure that we are on the right track to get to the gender equality. We were invited as the male champions for gender equality, myself and other gentlemen who you saw here. And it's so encouraging to see various women leaders, whether they are youth or women leaders at the grassroots, being celebrated and being honored for the work they do. Jotich machon makambi regoni ang maumia so bago ng'anyo mar sundo mondo mi ochulgi osara maggi maromo bilion 2.4. Kutane kod jakom margi Patrick Mutimba, jotich go ywak ni leo mar chudo makamano seketogi kamatek e konyo anyuola magi kaluwore gi pek mar ngima. Gibuogo madhi e doho pono ni tend kambino kod piny owacho rem chopo singo mar chulo gi omenda makamago. Some of us are dying, wengine wanakufa juu ya stress. Wamama tumeshindwa kulea watoto, kuna hata wanawake waliwachwa na wanaume hapa Mumias Sugar. They are still there. Kampuni 3 zimelipwa Nyanza. Huku kwa sababu sijui ya nini Nzoia kibahati tu Nzoia kaibia nani. Mumias tuko wapi? Tangu inception ya Mumias Work Company. Board chairman wote walikuwa appointed na serikali. Kufika hata kwa Kumbao mwenye alikuwa wa mwisho. Serikali ndiyo ilikuwa inaleta. Imefika wapi saa hizi wakati wa sisi kulipwa tuko private sana. Kama hata tulipa malimbikizi yetu ya mishahara na dues zetu, sisi we are going to take what we call an industrial action, including moving to court. Riwruok mar jodong Luo osebed ka iseyo e yo magitimo godo tijegi kaka jodongo. Kako machielo gin bende giseyo josiasa makaluo ni tamo gitimo moko kuom tijegi kaka jodongo. Penyo maduong' en ni jodong Luo e bwo riwruok margi mar Luo Council of Elders bende pod timo tije manomiyo riwruokgi nolosi. To bende oganda osemiyogi yot kata lwasi maber matimo tich margi. Ripota marwa e kaunti wa Migori Jojo mano bedo gi twak gi jaduong' Abel Ombuor ma en ruodh goro mar riwruok jodong Luo kendo kelonwa sigana ni mar ting' jodong Luo e yo machal kod mae. Riwruok no mar jodong Luo bende ong'ere kod dho ngere kaka Luo Council of Elders osebedo kuom higni malo 60. Riwruogni ne ochaki mar kelo oganda Luo kamoro achiel kod tije mamoko ka ok oweyo oko chiwo yo mar siasa e kind oganda Luo. Wan joma johera makata ka jaduong' onego chiaye dalane naneno okawo chiaye ring'o matin tero ka jirande on teno uro komera gimoro dhi ocham to be ne gikia kata no chiemo iloso kanyo to nikech era no ema nomiyo Nyasaye omiyo wan gimoro achiel nyaka sama uwen to sani orumo kabisa machet wera dwa dong' ni josiasa ema dwa koro bedo joma lich. Puonjore were matinde yorego mag dak makare bende gin moko kuom tije madongo mag riwruok mar jodong Luo e piny Kenya. Kata bende riwruogni mar jodong Luo nitie kod ting' madongo kendo mabeyo e kind oganda Luo. Penjo osebedo mathoth malo duoko e yo mabende gitimogo tijegi. Koro miyo wan jodongo kunyal wacho ni onge gigi monego watim. Wanyalo ng'ado rieko. Kech wan be wang'ado mana rieko. Nasomo buk moro mane Profesa Masruyo ndiko. Ni jowa ng'iyo ng'ato kaka ochalo. Ni tichalo nade, tia kanye. Anyalo paro kamoro function moro nadhi e liel moro maduong' kabisa. Nabedelo gilawa mana mar jowo mang'ongo mar rwako mondo nego ni matonga mang'ongo. Abedelo e nyim nyithindo kamata nyithindo bede kom. Gima kama joganda wakelo kuom wawegi. Ywak osebedo ni oganda Luo kiti kod timbegi koro dhi kalal to jodongo ma onego chiw yo makare oling' thi. Wan gi chenro ni jowachake Homa Bay higa mokadho dwe mar 6 iluongo ni piny Luo. Mae mwadhi kete timbewa kitwa gi timbewa wadhi puonje kitwa gi timbewa kaka ne watedo, chiemba mane watedo, kaka jowane miel,
Gige wa mano watimo chon kata thumbe wa mano wago nyatiti gini wadhi timo chieng'no. Wadwa ni waduog gini mondo wan be obed go ganda. Uneno kaka Masai orito margi ka. Ruodh Goro mar Okno ma jodong Luo Abelombuor wachne dieri ni oganda Luo kiri kod timbegi mathoth nyaka sani koro lal. Gino mowacho ne ikelo kod gik mathoth ma oting'o somo kod lony manyasani. Jowa mosomo ema wite. Ke jowa kosesomo gidhi loka giduogo koro gibiro gi chike joka. To joka be kowe chikegi kiri gitimegi gi luo kabisa. To kubiro ka to ketho mawa ni wan koro ot mangima jiwache mana Kisungu. Dholuo nuweyo chuth nyathi okia kata ni marombo madiel nikech kitwa waweyo wadhi e kit joka. Omiyo wan joluo walal. Wakwayo kaka oganda penjre uru nang'o moyo gendinigi kata kedhi ofis. To sewinjo ni ng'ane ma dhodgi no. To chako makodi gi dhoge. To wan ka isedhi ofis wacho ni no nyango molo. To Kisungu moriere ni no kisomo. To somo oko ulo ni ng'amo some mariek. Mondo luor ni obed kaka ne wantie chon. Jaluo ne nyathi ok nyal bedo ka nyathi kata beda piny kikadho. Nyathi chung'ni. Mane kit jaluo. To wasomi emokelo gini. Riwruok no ma jodong Luo kuom higni mathoth osebedo bende ka gayo wechego mag siasa e kind oganda Luo. Kata kamano, chal ka gima tijni mar ogae ok dhi makare kendo jodongo giwegi ema nyaka sani koro ywak ni josiasa oketo gi tenge. Ruodh Goro mar Riwruok ma jodong Luo Kenya mangima Abelombuor wach ni josiasa ema oserem nyiso luor ne jodongo. Kane wadhi rwako Odungi Randa machane but jodongo kendgi ma joma nobiro mana kaka jone mipira wan ema nwaweg mipira. Mano nwano fafa. Nokomiwa thuolo, notamo kata wuoyo, kata kombe manwa bere ne onge, ng'ato kaka an ma wuoyo ni. Nyathi moro ma koro sayo no mondo wena kom. Tani Ruodh Goro ma gini ne marwa. Nyito chako lungu warongo gine ka. Oma Bay ka. Kwa biro, Odungi Randa lungi mano gola ma Migori mabor. To wadhi kujo makata ng'amo notice ne wantie kanyo onge. Mondo mi kata Odungi Randa wuoyo ni kae moyudo nafas opuonje nyithind Luo. Otamwa nyithindo gi ong'e mana josiasa. Kuom kinde malach jodong Luo e borruok margi oseber ka iseyo ni ogichung' adieri e wechego mag siasa. Iwacho ni moko kuomgi osebedo ka tiyo kod lew magintiere godo e manyo pesa kuom josiasa. Gino momiyo kuom josiasa oserem kata miyo gi luor. Kata serikal kwecho. In mibunge michung'ni, in MCA midwaro, in governor, in senator, in woman rep, in bi kwechi wuothe mieri ji kidwaro ombulu. Dong man in bi kwecho. To kisedhi kwecho omiyi ombulu no. Koro joge kubiro kuomi tituone gi chandi gi kwecho okoro kedwa neno gi giwang'i. Koro iloro ne gi dhol simbi ng'ate man go ni pie ni jaduong' odich. Tana sebedo gi joge onge dich moro kaka an mawuoyo ni. An ko gisa yiera ayudo welo mang'eny gadiera gilima to gibiro mondo wang'adre rieko. Rieko mwang'ado negi en mana dhi kwa ombulu mos. Ok idhi dhao ombulu isero. Pogruok bende osenenore e kind jodong Luo kuom higni mathoth. Gino bende koro kelo penj maduong' ni to ere kaka giriwo oganda kaka achiel kuom gigo madongo monego gitim ka gin giwegi emok gibedo kamoro achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migao mar arita koro dwaro mondo mi jatenda piny Kenya machon Rigathi Gachagua ochopie apise migao mar arita mondo mi ochwal neno ma en go ewi weche manowacho ni piny owacho geto alwora mar gode Kenya gi kuong' man kod kwiri kaka yodwoko kwan margi piny. Jagoro mong'ere migao mar arita Dr. Raymond Omolo e oboke mare oseo Gachagua kuom fuong'o weche go kowacho ni piny owacho ema osebedo ng'al manyime e kedo gi kuong' makelo midhiero ne oganda kendo ok owinjore Gachagua fuong' weche makamago. En oboke ma ondiki gi migao mar arita mandala achiel bang' mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua fuong'o weche moko e kinde manoyore lamo odira mokadho. E twak mare altar kinde lamono Gachagua noliko ni piny owacho ni kod ageta mar chwalo kuong' man kod kwiri e alwora mar god Kenya kaka yor duoko piny kwan jodak makono. Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu
Rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe. Ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Eoboke mare mogol kawuono, jagoro mong'eyore migawo mar arita Dr. Raimundo Omollo oseo Gachagua kuom weche manokiro kowacho ni gin weche ma ok owinjore wach gi jal ma osebede achiel kuom kombe mamalo e pacho kae kendo ong'eyo kaka itawo sirikal. Omollo wacho ni piny owacho ni kod chenro mar kedo kod kuong' ma ok opodhi ok mane alwora mar God Kenya kende to e pacho kama ngima. Gachagua owuoyo bang' kuong' ma ok opodhi nego ji 3 e gwenge ma Nakuru ka Omollo koro oseo Gachagua kuom tiyo gi wach kuong' e go siasa mar alwora mar God Kenya. Olero ni piny owacho onge gi orak mar chwalo kuong' e gwenge, omiyo ok onyal chwalo kuong' ma ok opodhi alwora mar God Kenya kaka Gachagua lieko ka koro singo ni piny owacho biro dhi nyime gi go peksen e olni mag kuong' ma itimo tok chik, chenro mane gichako dwe mar 3 higani monywando bede migepe maromo 10. Okwayo Gachagua mondo omi ochwal neno ma en go kutenre gi weche manowacho e apise migawono, ka bende okwayo oganda jo Kenya mondo omi kik donjre e math ma sasa e kindegi mag nyasi kendo gikwep tiyo gi kuong' ma iuso tok chik. Koro mga juang dakika en 22 bang' sa 7 mar odiochieng'. Chenro en migago, erokamano kuom kete Ramogi TV kapok okawo yueyo mokwongo na singo kawo pachi kacha nyakoro mga juang na kutenre kod wechegi mwaikoni hesechegi mag migago. Laiwa mar ote machuo kanyi na ria deka uchenono kamende wantie live kache Facebook Ramogi TV KE kaeto bende watire mbui mar YouTube kacha Ramogi TV Kenya. Benson Chicharito wachoni NT Kauli Nairobi mora hinyagi chendo Edu Love wachoni NT Live Call Instrumental wachoni Nairobi City wechege chopeo makare Ochieng Janet ntiere Homa Bay. Karakamano penjo ni dwoko mar KCC bro wuok karango waketo wang'o mar wan be nyisi kagi wuok kanyo Janet wabro nyisi ni ibro gole karango. Ngwe Junior wacho kacha ni NT Sondu Town Nyakach. Regan Philcos wacho kanyo ni NT Migori kaeto wacho kanyo ni Ramogi ler ka pinyuka kang'eyo ni pinyuka ler gairo kamano. Dian Felix wacho kacha ni Nairobi. Mary Wea bende niti live. Kerry Kosa ndiye Kisumu Mondi Wodro ya Eldoret kaeto bende neno kanyo Harry Smart Move wacho ni gwenge magrinya wenda weche gichopeo makare. Mondi Wodro ya official ntie Eldoret kaeto Ando Jatelo ntie kodo Nakuru. Kolonya kwar Nyamwanda ni kacha kainti Mombasa. Florence Ketel wacho ni ntie Bondo Town. Monica Kumu ntie Nyakacha dala kacha Elge Felix Okoth Gono kantie Kayole South. To yo Martin Metelo ote magi nyiswa ni Ramogi TV kaintie Kanya Mai Migago ikidhi mabor. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now, visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Moruru, Christmas ochopo. Kinde mag sikuku ochopo. Yud more kinde nyasigi gi mich mag sikuku kokalo kuom Ramogi TV. Inyalo bedo jaloch mar Sh5,000 pile ka pile. Chakre tarik 16 nyaka tarik 25 dweni mar 12. Sikuku yot. Mokwongo, ket wang'i Ramogi TV to QR code biro nenore sa asaya. Kaeto, scan QR code no. Ibiro chopo e Citizen Digital. Kendo duok penjo ma openji.
Kendo, ng'at manokwong chiwo duoko makare biro yudo siling 5,000 pile pile. Mano kaka wakelo ni more kindeni. Koro, podi ritang'o. Scan kodno, jibambe ikrisi kod gik mabeyo mag nyasi kwa Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient.